Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up! Aka utuluni makende mar musikanyo ni misawa kama mburama intiere ageno kanyo ni irio makare kati cheo makare duchingni makawuono maen kanyo tichario matarika par kod ang'wen mano mar dweni mar ang'wen gani mral fario kod prario kod adek men chenro bari miero mar chunyuach mabendi tai kod an Brenda Agenyo nyasuba nyanama ageno kanyo ni intiere makare kendo wang'io kanyo achiel ari adek ma nyalo bedo ni dhi nyime e pacho kaeri magoma mulonge maneka chielo kod aka an kati bed johala kati bed ngama timo tije machalo manade gi odiochiengni ma kawuono wach mapek ma wadhi chako godo en wach fuel mabende sani koro to dhi nyime e pacho kaeri wadang'eyo ni nyaka sani weche ringo e yo machalo nade e gwengewa mopogore opogore e pacho kaeri kapok amiyi matut kotenore kod aka weche goeko mag fuel wadhi loso kanyo kod jafwambo marwa Gor Collins mano kuok e kaunti no ma Migori mondo mi olernwa kanyo ni to chalo nade kaunti no ma Migori okinyi masani ni eki mabende wa expect kanyo ni duol mochung'ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA ang'ne land kanyo nengo manyien mar modhi e odiochiengni makawuono mabende jopiny mang'eny koro to wa expect mani samoro nengo modhi nyalo idho kata kamano pod warito. Ok ang'eyo ni Collins Gor bendi winja Collins Gor. Ya winje makare kabisa mi kaunti ma Migori ni eki. Ichiewo machalo nade? Wachiewo maber weche aneno ka ni makare kabisa kendo maka kod kacha madienda ni nok mar fuel ema nitie eki. Yes. Koro kaunti ma Migori ni eki kawuono joriemb nyamburko kaachiel kod mago ma jo boda boda gichiwo koda kamanyo fuel gino mabende line mararie ma kawuono ne giromo godo wera ni fuel onge koro thoth oganda osewuok e atwa maboyo maliche mokalo kage manyo fuel mago mabende ae gwego mag Kuria ahinya to mwalo inti maru ochopo nyaka e chuny boma ma Migori ka mondo mi giyud fuel kata kamano midhiero magiromogo en ne fuel nok matinie malich mokalo mapo nono ne jal madwa go full tank ikone ne winyalo gone mana matin nono nikech koro ipoge mana matin moyudore no eko gino mabende osekelo chenro mag wuoth gino mago mabende koro ng'ikore bende e kinde ma chien kae kiwasewuoyo koda ka jodak ma e kaunti ni kama Migori mabende giyango ni dipo ka nengo mar wuoth dipo ka omedre ni mar nok mar fuel nitie maliche mokalo nyaka gi sani. Bende wanwang'o ni weche mag fuel gi seche mag onge to nengo mag chiemo bende koro gin mago mabende koro nyalo medore. Koro mane wach mantiere kendo koro thothne jodak ma kae ki kwayo mondo mi piny owacho ahinya to bad migawo mar weche mag modhi kaachiel kod teko mondo koro ong'isgi ane ler e yo mag nok mag mafuta mantie pacho ni eki. Collins Gori wacho ni fuel no oonge totally koso nitie kaka inyalo yudo matin? Oyudore fuel yudore filling stations moko matin nono kendo mako madhi yudo ka dar mathothne matindo tindo moko mabende ikete dukni gi eki kendo mago mabende koro to noselora e kinde makoro gichopo e mago madongo mondo mi giyud konyruok kata kamano ka gichopo kuonde madongo gi eki ma samoro gibede gi geno ni ginyalo yudo giyudo ka fuel kendo koro pimo matin nikech koro jogo mabende chiwo fuel gi dwaro ni ji te oyude gino mabende koro kelo midhiero ahinya e kaunti ni ma Migori. E sama koro ipime matin odibeni gisemedo beche malo koto beche to pod nitie mana kuma ne nitie cha. Kidhi kuonde mipime matin ni nengo to yangore ni pod ne kata lakini ka iwuoyo gi jopiny to yudore
gilero kanyo ni nengo medi yo moro mabende pok ging'eyo en gima moketi kelingling mabende jogo mabende tiyo koda man gi kembe mag jaso fuel gin gimago mabende gituone nengo fuel giketo mana kama ne entie chaende kata kamano ywak to pod nitie nyaka gi sani. Ma koro keto weche go eko mag ohala chalo nade ka iloso gi jogo matiyo koda ka pikni kata koda nyamburko weche mag ohala gin mago mabende koro otenore koda ka wuodhe seche ma koro nengo mar wuotho odhi malo en mano ma koro nyaka ni nengo chiemo medre nyaka nengo mag gik mitiyo godo mochuno gin mago mamedre nikech gitiyo gi weche go mag apeyni ma gitiyo gi fuel mondo mi giyud chiemo makama koro nengo weche mag ohala en mano mabe koro nie kidam nikech nok mar fuel ni eki. Erokamano. Wageno kanyo ni pod idhi medo luwonwa wachno mondo mi wang'e kanyo ni to dhi chalo nade. Wageno kanyo ni duol mochung' ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA ang' nochiw kanyo nengo modhi manyien ibiro ng'iewa kanyo ni to johala kata jodak e kaunti no ma Migori wacho nade. Erokamano Collins Gor. Erokamano. Mano ane jafwambo marwa Collins Gor mano kuwuok e bomano kata e kaunti no ma Migori wacho kanyo ni oganda koro to wuotho koni koda ka kocha to ahinya jogo matiyo koda ka apikni kachiel koda ka jogo matiyo koda ka nyamburko mabende koro to wuotho koni koda ka kocha kamanyo kanyo fuel masani koro to wacho ni nok malich mokalo to ken Migori kende wach mar fuel bedo manok koro ni gino moseneno ahinya nye counties duto mapacho kaeri mano koting'o kaunti no ma Nairobi Machakos wasenene nyake kaunti no ma Kakamega kuonde mamoko ka koro to wach fuel en gino masani koro to iwacho ni dhi miyo nengo modhi komedore ting'eni nengo mwandu bende nyalo medore e pacho kaeri bende nengo mar wuodhe kata yorego mag wuodhe nyalo biro bedo matek kata nyalo biro bedo koda ka ng'ikruok mano e kaka chalo dochiegni ma kawuono kata kamano warito kanyo kendo oganda jo Kenya koro to rito gi liyo rito duol mochung' ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA mabende koro to igiro dochiegni ma kawuono nyalo dhi lando kanyo nengo modhi manyien dhi bedo machalo nade. Kata kamano joma thoth waneno mana ka kaluwore gi nok ma bende koro to waneno ka mafuta koro to tin godo e pacho kaeri nyiso ni maybe nengo nyalo mana medore ok wang'eyo samoro ginyalo mede kata ginyalo dok chien. Sama mae timore jatelo kata ogai mar jatend migawo no eko mar teko mano Migosi Opiyo Wandayi jatend migawo mar teko Migosi Opiyo Wandayi odiochieng'no manyoro giko to koro noterore kata nochopo e nyim od burano mar od bura mamalo komiti od bura mamalo mabende koro to chung' ne rango weche go eko mag teko e pacho kaeri ende seche mano chopo kanyo kane idayo dhoge mano kotenore koda ka weche go eko mag mibadhi mabende wachore ni koro to kwako weche go mag fuel kata ten migawo mare mar teko e pacho kaeri jatelo no waneno kokwedo malich mokalo ni en neonge gimoro amora mane ok ong'eyo omiyo jogo mane weche go mag mibadhi omieno kata jodito kata jotelo go ma osebedo katiyo e duol no mar EPRA nitiere kaka nohumo ne ok owachne duto and magi duto biro e seche mabende koro to Migosi Opiyo Wandayi ni kuma tek kama en kaluwore ni moko kuom jotelo e pacho kaeri kaachiel koda ka riwruoge mopogore waneno kanyo riwruogno ero ma ok mar piny owacho makelo ratich oganda yande dwaro kanyo mondo mi jatelo no koro to ogwe tao nitie joma sundo mondo mi ogwe tao kaluwore koda ka mibadhi mar fuel miwacho ni ne okele pacho kaeri e yono ma ok ler kendo ne okele e yono eko ma ok owinjore weche go eko mag mibadhi mabende koro tiwacho ni oluoro ne migawo mare osebedo ka gidwaro mondo mi koro to gwe tao kata kamano jatelo no wacho ni ok onyal gwe tao kaluwore ni pod nonro dhi nyime kata kamano ne ok ong'eyo wach mibadhi ma kamano en bende no ken aware nitie kaka jogo notimo mibadhi no ka en owuon ne ok ong'eyo gima kamano. Mano Migosi Opiyo Wandayi kane loso dochieng'no manyoro e nyim komiti mar od bura mamalo mano mochung' ne tayo weche go eko kata ochung' ne rango weche go eko mag teko e pacho kaeri e seche nogo bende waneno ka Migosi Opiyo Wandayi koro to wacho ne oganda jo Kenya mondo mi kik bedi koda ka luoro moro amora ni piny Kenya ni makare kotenore koda ka weche go eko mag modhi. Migosi Opiyo Wandayi wacho kanyo ni modhi nitiere e pacho kaeri moromo kata kamano nitiere mana chudhe moko kata jogo mabende koro to chung' ne goyo hala kata kelo modhi e pacho kaeri ma wachore nitiere ka koro to opando modhi kendo girito mondo mi nengo medre e koro ka gigol modhi gichak uso ne jopiny matiyo koda ka modhi.
Migosi Opiyo Wandayi bende nowacho odiochieng'no manyoro ni joma kamago koro to ibiro makgi kendo idhi ne ni okawnegi ondamo mowinjore mar chik. Kamaeri e kaka ne Migosi Opiyo Wandayi ne loso odiochieng'no manyoro bang' ne chopo e nyim komiti no mar od bura mamalo mano kotenore koda ka weche go mag mibadhi mabende koro to itudo godo tende migawo mare. I'm just finishing. And so on and so forth. And there is Klaus Energy Station, Sheriani Kilifi. So I can submit them, all those companies and the stations which have been acted upon by EPRA for one reason or another. Honorable Chair, let me address once again the issue of purported fuel shortages. You know, Honorable Chair, the fact that there is turmoil in the world market of petroleum products as a result of the war in Iran, every sensible person anticipates that there will be price increase. Every sensible consumer and trader, for that matter, suspects or imagines that there will be a price increase. So this triggers two actions on the part of consumers and on the part of business persons. On the part of consumers, Honorable Chair, it triggers panic buying. And that is what was evident in the weekend that has just passed, and previously in the weekend of Easter. It triggers panic buying. Some consumers, of course innocently, fearing that there will be shortages, so they fill their tanks, and that has a compounding effect. If you find a big number, a large number of vehicle owners filling their tanks, it has got a compounding effect. But it also triggers an action by the retailers and the OMCs. It is common sense. It is common sense, and the Honorable Barungu can tell you this. It is common sense that if you are a trader of petroleum products and you know for sure that EPRA will announce its new prices on Tuesday, tomorrow, and you anticipate, rightfully or wrongfully, that there will be price increase, then there is a tendency, there is a motivation to hoard so that you sell at the higher price. And that is what we are mitigating by this ruthless crackdown by EPRA. EPRA has embarked on a serious, ruthless crackdown on entities, on filling stations, on companies engaging in these immoral and illegal activities. And we shall not stop at just sending them show cause letters. We have agreed with EPRA that very severe action in accordance with the law will be taken. Ineno kanyo kaka Migosi Opiyo Wandayi koro to wuoyo koji tete. Opiyo Wandayi wacho ni en gi chir kendo en gi geno ni adiera matut biro mana ng'ere. Penjo maduong' ma bende neno ka pod ji penjore ni tang'o momiyo jotelo adek mane duol mar EPRA ne ogwe tao. Like oyudi ni korka oyudi ni mibadhi omienu, to the moment ma jogi nobeda beda arrested, the next thing en ni gigwe tao, gitegore gi wachno. And nyaka sani ok wang'eyo ni bende nitiere bura mosemakne gi nikech pok waneno gi kochop gi nyim do. Nyiso ni sama nomagi ka ketho noseyudi. Ok inyal mako ng'ato kapok iyudo ketho mitude godo momimake. So we expect mondo mi otere jotelo adek e do kata beni gisegwe tao, mano kamoting'o Migosi Joy Sang ma bende en CEO, mane en CEO e duolno eko mar EPRA kachiel koda ka Migosi David ma bende ne kanyo jagoro maduong'. Wageno neno kanyo ni Migosi Laban mane en kanyo jagoro maduong'. Wago neno kanyo ni jotelo adek eki ma bende nomaki ka nitudo koda ka mibadhi ni koro to odonjnegi e nyim doho kendo bura makamano odhi nyime. To bende kata mana koyud ni maybe mibadhi ni omieno nyaka Migosi Opiyo Wandayi, we just pray ni adiera mondo mi ong'ere. Kata kamano Wandayi wacho ni enonge kuma mibadhi no make godo kendo komiene kata matin bing ni ne ok ong'eyo gima ne Junior
junior jotijene ma junior ne timo behind his back mamano bende nyalo mana bedo adiera. So magi duto biro e seche ma pod kone gi kocha nitie jotelo madwaro mondo Migosi Opiyo Wandayi ogwe tao. Kata kamano ma en wach makoro to dhi nyime. Ok wang'eyo ni dhi chalo nade bang' ka bech modhi manyien ang' ne landi e pacho kaeri, but we expect EPRA mondo mi oland kanyo bech modhi manyien odiochiengni ma kawuono. Ma en wach manyaka muli one on one. Ponono ni bech modhi omedore kaka ji paro ni nyalo medore kaluwore koda kanok mosechako neno, to nyiso ni mae koro to nyalo keto jo Kenya kama chalo nade. Ngima jo Kenya nyaka koro to medre, budget nyaka koro medre, bech mwandu dhi idho malo kendo. Samoro kodhi bedo mayot ne ja Kenya ma kawaida in mi travel kitiyo gi matatu and all this, kata mana joma tiyo gi nyamburko gi giwegi, sama bech fuel koro to medore bedo matek miwuoro. Kata kamano we pray for the best, and magi duto timore kaluwore koda kalweny ma osebedo kadhi nyime e kind piny Iran koda ka piny USA kachiel koda ka Israel, kama bende lweny makamano koro to pok ochopo e gikone. Twak mayande ne pinje ariyo go eko piny USA kachiel koda ka piny Iran ne obedo godo, mabende ne iparo ni ne dhi tieko weche go eko mag lweny makamago. Kata kamano nyaka sani en ni weche pok to obedo makare mondo mi lweny makamano obed e gikone. Bende neno kanyo ka Migosi Opiyo Wandayi owacho kanyo ni wach fuel scandal en gino mabende koro to mako pinje ma omako piny mangima, omako nyaka pinje mamoko. En gino momako nyaka pinje go machalo ka Uganda, Tanzania. Njowano kanyo ka e Tanzania, piny owacho mar Tanzania osechako timo kanya achiel ariyo adek mar neno ni gikabo wach no ka mar fuel mabende koro to dhi nyime pinyno. Mama Samia Suluhu nyocha ng'ado kanyo ni moko kuom nyamburko mag state vehicles ma osebedi ka iringo godo koni koda ka kocha koro to biro mana tiyo 4 kende, kae to wacho ni jotije piny owacho mondo mi koro to ne tiyo koda ka bas mana ma ji tiyo godo. Mano yore mar neno kanyo ni gin bende gi duono chien kata gi neno ni girakore koda ka nok mar fuel masani koro to dhi nyime to ahinya e piny Kenya to bende e piny mangima. Kata kamano we hope for the best. Wach machielo ma bende wadalo odiochiengni ma kawuono en wach no mar timbego mag njore kata mahundu kata gino mong'ere ni hooliganism ma bende sani koro to dhi nyime e pacho kaeri mangima. To bende ncha wanene machiegni e kaunti ni ma Kisumu kendo jotelo to ahinya jotelo go makwedo piny owacho osebedi ka imonjo koni koda ka kocha, ma ok en gima ochakore kawuono kata gima ochakore nyoro, to meri en wach mosebedo ka waneno kinde ka kinde ma jotelo gi eki makwedo piny owacho samoro bedo koda ka chokruok kamoro. So en gima medore malich mokalo e pacho kaeri, kendo gisani wano ka jotelo mopogore opogore koro to wuok oko mar neno ni gikwedo malich mokalo timbego eko mag njore mag mahundu mag hooliganism masani koro to dhi nyime pacho kaeri. To ok en kata jotelo kende ema samoro imonjo, to en monj ma bende koro to itimo ne nyaka joma moko, nyaka oganda jopiny mana manomol ma samoro bedo ni ugwenyoru gode paro gi weche go eko mag siasa ma osebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Yande last week ne waneno kanyo ka senator ma Vihiga County mano Migosi Godfrey Ososi yande ne omonji mano e magawa moro Kisumu kaeri, kama bende ne omonje koda ka chudhe moko kata rowere moko ma bende nogoye kendo noweye koda ka hinyruok. Wach mane jotelo yando sewuok oko malich mokalo kendo okwedo e pacho kaeri. Odiochiengno manyoro ne waneno ka jotelo duto ma koro to yiero kome mopogore opogore kotelnegi koda ka gavana ma Kisumu County ngire Peter Nyang' Nyong'o koro to oluongo romo makende ma bende ne gibedo godo koda ka jotelo kata jokanyo e sekta no mar arita kwe kaunti ni ma Kisumu mar neno ni koro to girakore koda ka wach hooliganism madhi nyime to ahinya e kaunti ni ma Kisumu, ma bende koro to iwacho ni weche ok osebedo kadhi maber kaluwore koda ka kweth njore mopogore opogore masani koro to wuok oko e kaunti ni ma Kisumu. Jotelo go kane loso nowacho kanyo ni giikore malich mokalo mar neno ni girakore koda ka kweth mag njore makamano. E seche nogo bende ne gikwayo piny owacho mamalo mondo miyo neno wuok oko yaro bade malach kendo koro to maki jogo duto ma itudo koda ka njore ma osebedo kadhi nyime to ahinya e kaunti ni ma Kisumu. Jafwambo marwa Fellow Go Bliss en achiel kuom jofwambo ma bende to nomolo e romo makamano kama irie kaka ne chalo. Kaka jotelo man Kisumu moyier gi jopiny kendo matiyo e sirikal kaka joma otelo ne piny, gima nyocha otimre Kisumu ka ana otimre Java
en gima ok wanyal yiego kendo wasekwero motegno ahinya. Joluo wacho ni kudni achiel maketho ring'o, to ok wadwar ni kudni oketh ring'o. Kaka jotelo moyier gi jopiny, MCAs, kata jogo matiyo e sirikal, kata sirikanda motelo ni Kisumu, wawinjore kawuono kaka jotelo nyaka wanyis jopiny maler gik mosetimre ka ariyo. Kamoro be nitie mana winjo ni hotel moro jomoko dhi ovamia. Mago gik moko nyalo yieno mondo dhi nyime. Wadwaro ni piny ong'e kabisa, joluo ong'e maber ni mwandu mabiro Kisumo, joma dwaro timo ohala Kisumo, piny oyawore ma Kisumo, onge gimoro minyalo luoro kibiro ka. Wadwaro ni ung'e ni nitie sirikal moseneno gik matimrego, kendo mawacho ni manyocho timreno en achiel nyalo timo nyalo to ring'o, to ok wadwar ni gima kamano timre. Koro wakwa jopiny watiuru kan achiel. Wadwar ni jopiny ben king'e joma timo gigi to nyiswauru. Moko nyithindu, moko joma ung'e e gweng', moko osiepeu, moko wedeu. Kung'e jogi, nyiswauru kaka jomotelo ni piny. We also want to say that Kisumu will not be the epicenter of political turmoil as we have been there before. And just to call upon our people to maintain peace and to keep calm. Kisumu is the investment destination that we've all been waiting for. It is incumbent upon all of us to ensure that we protect that by keeping our calm and cooling off political temperatures. Together with the governor's team, together with the Ngao, and together with the security team, we've agreed in principle that this must be nabbed in the bud. We cannot allow this to continue, and we do not want to derail the gains Kisumu has had over the last few years. Ineno kanyo kaka ane jotelo goloso ka otene gikora ka ngire Peter Nyang' Nyong'o giriwore kanyakla mar neno ni gitieko wacha hooliganism madhi nyime e bomanieke ma Kisumu. In fact, county ma Kisumu mabende koro tiwacho ni omedore malich mokalo ka ipimo koda ka kinde machien. We expect ni jotendwa koro to nyaka wuog oko mar neno ni gitieko gima kamae. Gimomiyo wacho kamae ni because jotendwa ema iwacho ni osebedo katiyo, gin jotelo, gin josiasa, gin ema gimiyo rowere gi eki omenda moro matin kae to boost gi ka gidhi ketho other rallies kata ka ok gidwar their opponents. So gin ema nyaka giwuog oko kasto giwe wuondore to gibed jadiera mondo mi gitiek gima kamae, mondo kowachomo yiero ma 2027 to wadhi e yiero ka wan maber. Iwacho kanyo ni wachomo Haiti instead of Singapore mane wabedo promised. Kaluwore gi kit weche masani koro to neno e pacho kaeri moso weche go mag siasa kaka osechalo e pacho kaeri nyaka sani. Iwacho ni wachomo mana Haiti wawuok ka Singapore. Kapora ntiere weche go koma hooliganism kawuok e county ni ma Kisumu. Eni yandebe ne waneno kanyo ka migosi Rigathi Gachagua bende no monji koda ka obila kama bende no kworne gi nyaka tear gas wacho ni kendo kanyo bende no riwore nyaka gi yawuoyi moko mabende koro no kelo chaos malich mokalo e romo mane gin godo. Aneno ka migosi Kimani Ichung'wah koro to wacho ni monj makamano en gino ma migosi Rigathi Gachagua kende emane otimo nade mano chano. I don't know, like so kwang'eyo ni adiera mane mantiere wach ni but piny owacho kokalo kuom tend migawo mar arita maiye motelie koda ka migosi Kipchumba Murkomen to kendo jagoro maduong' ni migosi Raymond Omolo wakwayo mondo mi owuog oko mar neno ni kweth makamagi mabende koro to kelo luoro e pacho kaeri masani kinyo kana jasiasa moro biro ka to isebedo gi luoro like sani wa expect ni jolinda mwananchi mano motelo koda ka migosi Edwin Sifuna, Babu Owino koda ka migosi James Sagiro Orengo ma en governor e county ma Siaya biro timo limbe margi e county ni ma Kisumu, e bomani ma Kisumu. Dhi chalo nade sechego mayoni waneno kanyo kachiel kuom jolinda mwananchi migosi Godfrey Ososi ne omonji kacha kendo weche okosebedo makare. So kwe makende ema wakwayo e pacho kaeri. Kapo nantiere weche go mag siasa madhi nyime sani eni jatend piny Kenya Laktar William Ruto ni limbe mare modhi godo nyime mano e gwenge ko mag Busiland county no nyoro do chieng' manyoro
Keruto nitiere county Manyamira kama bende ne ochoro kanyo nyime kata ne osingo chenro mopogore opogore mag dongruoge ne oganda makono kama oting'o gedo mag udigo eko manengogi ni piny, affordable housing, kama oting'o kanyo gedo mag apeyni mopogore opogore, kama oting'o kanyo gedo mag chirono eko ma ong'ere kaka Ikonge mano promise kanyo ni chirono koro to golne omenda modhuro ma bende koro to idhi ne ni chenro ma kamago ochopo kare. Bende Keruto no sir koda ka jotelo mopogore opogore kama oting'o jalupne migosi Ngire Kithure Kindiki. Wechego eko mane jatelo wacho kanyo maneno kana omako jopiny kata mane luorore ahinya en kit kaka ne odwuoyo koda ka jotelo go manie opposition mowacho negi ni ok oluorogi kata matin. To mar ariyo ok gine standard achiel. Ruto wacho ni sani ok one jatelo monyalo piem godo e pacho ka eri ma gin godo e liga achiel. Nyiso ni sani en e high class jogo ni piny. Mago joma wacho ni ok onyal piem go kata dichiel. Bende onge chieng' ma ginyalo romore kendo ginyalo chopo e level achiel ma ujo beni koro to giduokore ka ng'ane wacho to ng'ane wacho ka ng'ane wacho to ng'ane wacho. Apani duoko migosi Rigathi Gachagua kaluwore gi kit kaka ne giloso mano e nyasi manotimore e kaunti ma Nyandarua. Nyasi mar mane en mar iko kata mane itimo e nyasi mar alam ne ringre mar mane en jaod bura mar Olkalau mano migosi David Kiarao ma bende ne owito ngimane. Omiyo Keruto nowacho chieno manyoro ni joma wuoyo e nyinge jotelo go manie opposition gin jogo ma oingo gi class kendo jogo eko ma bende koro to ok origo be kata ni wuoyo e nyinge bende ok onyal piem kodgi. Mago wechego eko madhi nyime e pacho kaeri. Warito comeback mar migosi Rigathi Gachagua. Ang'e ni nyaka odhi oduok wachno nyaka oduoki. E wechego eko mag siasa bende duond buch siasa mar ODM gi sechegi eki weche ok dhi makare kaluwore gi winjruok kata keny manitiere kind ODM kachiel koda kamano mar UDA motele koda ka Laktar William Ruto. Broad based gino miluongo ni broad based ywaruok moko koro to nitiere broad based government maneno sani kendo gi sechegi eki nitiere kaka jotelo go mag ODM koro to wacho ni nitiere kaka moko kuom jotelo manitiere e piny owacho nitiere ka koro to sebedo kanyiso gi achaya moko moko winjore. Giwacho ni they need respect mondo mi winjruok ma kamari obedi. They want respect kata mana marriage bende ka untiere iwacho ni respect is a must. Respect. So ODM wacho kanyo nitiere kaka koro to isemo moko kuom jotelo manie duond buch siasa mar ODM mondo mi owe ODM odonje UDA. Wacha achiel magi wacho ni ok moro kata matin. Mago wechego mayando wachi koro ka migosi Junet Mohamed mapende en jaod bura ma Suna East. At the same time giwacho kanyo ni nitiere kaka koro to wach zoning bende ok dhine gi makare. Then waneno kae wechego mag achai migosi duond buch siasa mar ODM nitiere kaka notuomo jotelo moko ma gifeel ni nitiere kaka ok dhi kodgi makare kata osebedo ka wacho wechego moko winjore kata osebedo ka nitiere kaka tuomore kodgi. Mano kama oting'o Raymond Omolo, Kimani Ichung'wah, Murkomen kachiel koda ka Ngire Kithure Kindiki. So ywaruok moro nitiere matin pok owuok ok ayanga but koro to en ayanga gi sechegi eki ma nyalo bedo ni dhi nyime e broad based. Kata kamano warito neno. Nyoro ne wan kaeri gi twaka koda ka jatelo kata ogai kata jakoma mar duond buch siasa mar ODM mano bade ma Kisumu East ma bende no nyiso wa kanyo ni kopo ni weche ok odhi makare to gibro neno yo mane ma gibro luwo. Kata kamano wadong' magi dweche moko kadhaa to wadonjo mana kanyo e yiero. Miyo ODM onego kasre gi kas korgi kabisa. Aneno ka dakika osedhi kanyo dakika 33 monotok saa 5 mar odiochieng'. Adhi mane yweyo matin kaduogo kanyo wang'eyo ni to gin weche mamage mamoko ma bende pod nyalo bedo ni timore e pacho kaeri ma samoro muli tano bedo mula ma mondo mi walosi. Fanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Sinamna hiyo? Na yeye Ruto pamoja na aliyekuwa kinara wangu Raila Amolo Odinga tulikubaliana tuingie kitu inaitwa broad based. Sinamna hiyo? Sasa ile chama mbili ambayo inafaa hapa Likuyani inuke juu, ya kwanza ni ODM, ya pili ni UDA. Sinamna hiyo? Na hapa kwa UDA
na ODM lazima tunapima namna hiyo. Tukiona pahali iko unaruka laini mingi ndio ufikie mkubwa, unaenda ile unafikia mkubwa wapi? Haraka. Si namna hiyo? Wale watu wataamua. Nimesikia mimi ananialika hapo kwa UDA. Wale watu wataamua kama mimi nikuje nisimame na UDA ni nyinyi. Si namna hiyo? Kama mtaingia mashinani na mfanye kazi, muuze jina ya chama ikubalike. Mimi nenda tuongee na watu ya ODM tuwaambie, unajua huku sisi ndio mashemeji wa rais, wachia sisi hapa Likuyani. Si namna hiyo? Lakini mkienda mulale, watu ya ODM pia wapige vizuri. Mimi naambia Safula, unajua wewe umeingia UDA kabisa, lakini sasa tumepima hapa hii watu yako ya grassroots wakufanya kazi mzuri, wacha mimi niende wapi? ODM, si ndio? Si ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua. Si mimi nawapea support yote. Sasa nyinyi muingie mashinani mkanyage kabisa, nikipita ndo nasikia ni UDA kila kwa. Nikisikia hiyo si mimi pia naingia hapo. Si namna hiyo? Wengine wanaanza kulaumu PS ate Omolo. Ati PS Omolo organize schools wamenipiga. Sasa PS anatokea wapi kwa maneno yako? Huyo Omolo aachie tu afanye kazi yake. Sivyo? PS afanye kazi yake, wanasiasa wafanye kazi yao. Ukina Kalonzo wanalaumu PS Omolo. PS is just coordinating national security, matters of national security. Wewe Kalonzo tafuta kura yako, wacha PS naye afanye kazi yake. Sivyo hivyo? Ama nyinyi mnataka namna gani? Sisi tutasema tuna PS Omolo afanye kazi yake, because we want a peaceful general election. We only remaining with 1 year, 4 months to the general election. Hatutaki mchafuko ya maguns nini. Taka government maintain law and order through apparatus of security. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni Tet Manimba, chenro miyude tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet Manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo.
kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Warakamano wachore kanyo wadhi yweyo matine kendo waduogo kanyo mago ne jotelo ma wuok e gwenge ko mag Western ka otene gi koda ka migosi Ayub Savula mabende ne kanyo jalupo gavana e county ma Kakamega kakikwedo malich mokalo jotelo go ko manie kweth makwedo piny owacho mabende dwaro mondo mi koro to omaki migosi Raymond Omolo kata Laktar Raymond Omolo ma en jagoro mungirorete ni migawo mar arita kwe ma pacho kaeri mano ka otenore koda ka monj ma osebedi ka itimo koni koda ka kocha nitira ka jotelo go nyocho wuok oko kendo sebedo ka tudo migosi Raymond Omolo koda ka monj makamago. Kata kamano waseno ka jotelo mopogore sadi koro to wuok oko kendo koro to kwedo malich mokalo jogo madwaro mondo mi koro to migosi Raymond Omolo ogwe tao. Waseneno kanyo kanyaka riwruok mar joma mine bende no wuok oko kanyo, riwruok mar wakeini mabende koro to gin manie e weche go mag siasa mopogore mano bade ma Mombasa bende no wuok oko kanyo chieng'no manyoro ka gin bende giwacho ni onge kuma migosi Raymond Omolo koro to dhie kendo giwacho ni jogo manie kweth makwedo piny owacho kata jotelo go madwaro mondo mi ogwe tao tude mana gi weche go mag siasa manono ka giyango ne jatelo no sebedo ka tiyo matek kendo sebedo ka konyo malich mokalo. Ywaruok mar mondo migosi Raymond Omolo ogwe tao en gino ma waseneno ka dhi nyime kata mana e kinde machien kocha ero gi moko kuom jotelo ma osebedo ka luongo nyinge kama oting'o migosi Babu Owino yende owuok oko kanyo mano tok kane omonjo migosi Godfrey Ososi kendo nolero kanyo ni nitiere ka koro to otudore koda ka achudego kata achije ma itudo koda ka monj makamano. So mago gin moko kuom weche go eko mabende waluoni kendo wang'iyo kanyo ka gitimore wafuono ni gi kokalo weche wa manyien bende wamiyi gi achiel kachiel kokanyo chenro neke machuny wach. Giseche gieki e sama walose ni eki migosi Godfrey Ososi men senator e county ma Vihiga koda ka migosi James Agrio Rengo mabende en governor e county ma Siaya koda ka senator e county ma Nairobi migosi Edwin Sifuna koro to chopo e nyim kata odhi oterore kendgi e apisa mar obila mag okwach kich kata DCI mano bade mar od bura kama bende koro to gitero migosi Ososi mondo mi odhi ondik dhoge kotenore koda ka wach monj mayando monje godo mano e county no ma Kisumu. The way ma migosi James Agrio Rengo kachiel koda ka jotelo mamoko mabende koro to ni koda ka migosi Godfrey Ososi omako godo wach ni ber kabisa ber keta puoyo gidwaro mondo mi gineni jatelo no yudo ratiche kendo gikondem weche mag monjo mosebedo katimore e pacho kaeri. But yuak na eno nego beni gitime ne kata mana raia kata bedo mana raia mano monji kata ng'ama nade mano monji otimore kama jo raia oseyudore marach e lwet kweth gi eki kachiel koda kata mana lwet obila e pacho kaeri. Onego jotendwa wuog oko kendo gilu step by step ok ga dhok ni giwuowe ng'ato osedhi ochung' e wang' jowi to wacho ni oh this and this and this and this we condemn wadwaro ni mondo mira ng'ano yud ratiche to giweyo weche go gikanyo. Wadwa neno ka gikawo action mowinjore. Waneno ka jotelo wuok oko to condemn. Waneno ka jotelo wuok oko mar neno ni joma kamagi koro to magi kendo kawo nego nawo mowinjore. Omiyo ka pod wawuoyo wach Chuliganism gi seche gi eki report mar jona kae ni jotelo go koro to chopo kanyo e nyim DCI office mano bade mar od bura ka gitero migosi Godfrey Ososi mar dhi ndiko dhoge kotenore koda ka monj makamano. Mano bende ni kanye e weche mamoko en manen jaod bura mar Rieda mano migosi Rafael Tuju pod yuak malich mokalo. Tuju pok weche ne ochopo e giko. Tuju pod yuak kendo wacho kanyo ni ngimane koro to nitiere andaki nitiere kaka oken makare. Wacho ni kaluwore gi kit kaka koro to piny owacho ma pacho kaeri nitiere kaka osebedo ka dil kode kata karakore kode.
Migosi Rafael Tuju yande ochako bedo kanyo gi achiedh nade mano wachako neno mano kokalo dwe mokalo kama koro to ne nitiere kako nego beni ne ode ikawo koda ka bengi no eko ma bende osebedo godo koda ka gowi maromo 1.9 million. Kata kamano yande Tuju nowuok oko mowacho nitiere mana kaka dwa mae mwandu ne yono moko winjore kendo Migosi Tuju bende ne waneno kanyo ka koro to yando chako ywagore nitie ka jomoko ne luwe ma bang'e no odhi ma opondo kendo bang'e no golore e lela ma wacho ni no pondo ka no luor ne ngimane. Migosi Rafael Tuju bang'e no makne bura e doho ma yando donjne godo ka itude koda kane wacho wichego eko mag miriambo kata wuondo jopiny kama bang'e to nyicho sechopo nyaka nyim doho. Kata kamano Migosi Rafael Tuju koro to wuok oko kendo ywak e lela ne jopiny ni nitiere ka koro to ngimane ni kuma rach kendo ibuogo ngimane. Yande owacho wuok oko moloso nyaka koda ka familia mare ka osiemonegi kama mondo mi oyike porono ni gimoro oponi otime. So mago gin wechego eko ma bende dhi nyime pacho kaeri ma wang'iyo. Weche mamoko en gi sechegi eki nitiere wechego mag nek ma sani koro to medore malich mokalo e pacho kaeri. Kama na kaunti ni ma Kisumu ka ne oyud kanyo ringre nyadendi moro mong'ere ni Benta Apondi ma bende en japuonjre e kar tiegruok mar Yatta mane e boma ni ma Kisumu kata kaunti ni ma Kisumu ma bende koro to yande ne olal kendo familia ne osebedo kamanye kuom juma achiel mosekalo. Kata kamano no oyud ringre ne bang' ka obila notimo nonro mofwenyo kama ne ong'we yamo mare nitie. Oyud godo jalo moro ma bende koro to en achich maduong' e nek makamano miluongo ni Stephen Coleman Okoth ma bende koro to no confess kende no wuon ni ong'eyo tho mar nyadendi no. Jogi wacho ni nitiere wechego eko mag hera kata kamano ne gin joma nosewere. But nitiere kaka ne chal ni pod ne giwuoyo omiyo achich Steve Coleman Okoth iwacho ni yande ne odhi limo nyadendi no. Bang'e mano Sunday mokalo kane osedhi limo nyadendi ni eki to message moro nitie kaka nodonjo e ng'we yamo mar nyadendi ni ka nyadendi ni wuoyo godo gi boyfriend mare masani kendo iwacho ni chal ni ne gichano wechego eko mag arus and all that. Kata kamano kane wuoyini oneno tapani out of jealousy owacho ni en nodwa mana miyo nyako ni punishment. Kang'eni what kind of punishment mane mimiyo nyar ng'ato ma be niseweri godo. So owacho ni odwa mana miyo nyako ni eri punishment. Kata kamano nodhi omanyo yawuoyi moko ariyo to miyo siling 500 kaeto gidhi gimako nyako ni githuon ma gidhi gitimone timbe mag anjawo kendo ginege. Kapod wachno pod dhi nyime, nek machielo bende noneno kanyo gwenge eko mag Mbihi mayudore e kaunti no eko ma Vihiga kama bende miyo moro ma jahigni 24 nochuoyo chuore gi pala ka gima gilaro en gowi mar shillings 30. Reasons momiyo ji negore yani kang'iyo reasons gi ok make na kata sense kata an bende wuon. Because ere kaka inego ng'ato ma bende dak kodo miluongo ni wuon paru kata iluongo ni jaodi ne shillings 30 bob. So I think ni maybe ngima matek ni eri nitiere kaka nyalo bedo ni samoro ochanganya akili mag jo Kenya. O kata mana Kenya kende kata mana US bende waneno ka wechego eko mag negruok gin gigo masani koro to medore malich mokalo. Kata kamano sipa mono tieko ni walamo mana Nyasaye mondo mi kwe obedi. But I think ni people are getting sick mentally each and every day. Koro sama ing'iyo ni to ichiemo maber ibedo healthy physically bende ng'iye ni to bende unhealthy mentally. Kanisa wadhi to make sure that we are healthy spiritually, somo muma, wuoyo gi Nyasachi. At the same time we eat good food. Watiyo matek pile ka pile. Jitiyo matek ni chiwe odine chiro mama mboga in kuma nade idhiro mkokoteni jomoko bende nigi tiji moro midhieri mboga chiki dhi and all this. To one thing mapani waweyo chien eni bende are we really safe mentally? So ng'ato nigo koro wang'iyane kubochopo ni wang'iyane our mental state chalo nade. Because I don't think ni ng'ato nyalo tugore ni idwa punish ng'ato then iomone jonek timiyo siling 500 mondo dhi otimne nyar ng'ato anjawo manege
then to you it's just normal punishment. Nini dwa mana miye punishment. Mano is not a punishment. Siling prade kende miyo koro to ng'ato maka pala michuo godo jaodi ma bende dak godo nikech gowi mar silings prade kende. So weche masani timore society maybe wang'iane matut ni to gin weche mage. Kata kamano en adiera makende ni weche go eko mag nek ma oyae sani koro to medore malich mokalo. Kama na bende last week kano neno komaka kijana moro kata jal moro ka chich moro kawuok e piny mar Uganda wach mano banka achijno yande ne owuok ma odhi momonjo nyithindo matindo tindo e kindergarten ma onego nyithindo maromo 4. Kipenje gimomiyo timo kamano ni otimo kamano nikech obelieve ni konego nyithindo to dhi yudo mwandu. So chandruok kapa ni nitiere kako se interfere with us omiyo ng'ato ka ng'ato kuma nitiere na kwaya ni mondo mi ng'ane kinyalo yudo kanyo mental health mari chalo nade. Mago gin gigo matimore, mago gin gigo mabende koro to trend ma wang'iyo ni gi seche gi eki. Bende pod waluwo ni kanyo ni to bech fuel dhi chalo nade. Mane wach maduong' masani dhi nyime pacho kae bech fuel dhi chalo nade mbele kanyo ka osegol nengo manyien mar bech fuel. Ne magi kachiel kod mamoko mathoth med mana kete e wang jowi mari mar Kala TV yudo wachiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV Live, bende yudo wakanyo TikTok, kata yudo wakanyo X mano Kala TV, kachiel kod ka YouTube Kala TV, kata ineno e wang jowi mari ma kanyo mana ka iluwo wakanyo kokalo kuom pang. Omiyo kama mora ma intiere med mana kete e wang jowi mari mar Kala TV mane chenro mar chuny wach ma wang'iyo godo kanyo kaka weche ringo kone koda kocha to weche chalo nade ka koda kocha pod wafuono tie weche gieki kendo wakelo ni gi achiel kachiel. Bende kwa wayudo thuolo wabedo kanyo gi jolony weche mopogore opogore ma watwake weche mopogore opogore mar neno kanyo ni to ngimani obedo koda ka lokruok ang'o gidi matimore kama intiere ma samoro nyalo bedo ni ok ing'eyo and what can you do. Omiyo kama moro ma intiere med mana kete e wang jowi mari mar Kala TV kama bende yude weche manyien matuch ka koda ka kocha kikelo ni koda jolendo marwa mopogore opogore. Gisani eki kanye machopo godo e chenro ni kaneno ka dakika osekalo kanyo 51 mano toka sa beach mar odiochieng'. Warom kare odiochieng' makiny kuom ng'uono mar Nyasaye mane kelo ni chenro ni en an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Oriti masani.